warwaki kendo ni jatend migao mar Arita Kipchumba Murkomen okoni dwaro nitiere mondo ket winjruok ewi ywaruok mosebedo ka mienjo e kind obila kaachiel kod duol mochung'ne ndiko obila kata National Police Service Commission ewi ndikruok manyien mag obila. Murkomen wacho ni chenrono mar ndiko obila dwaro riekni mathoth e kind jogo matayo ndiko makamano kendo ni kuom mano tije duolno ok bi witi oko. Okoni onego ket kiewo e kind tije obila kod mago mag duolno. Ka owacho ni en wuon obiro bedo jathek kendo obiro neno ni opuodhi chikego kapok gidhi e doho. I am going to ensure that we strike a balance between the role of the Commission and the role of the police service itself. And to start with, I have a meeting tomorrow with the Commission and the IG, and then we will work together until we find a solution. This is a very sensitive sector. We do not intend to see any wrangles. Familia mar jalup ruoth ma sub-location mag Kugi